ber kabisa. Erokamano. Kidi enango menyalo kwanyo kuom kaka nyasi no obedo. Oma be obedo Kisumu dhie otiyo gi Siaya. Erokamano VJ, gimoro achiel madona wachi kachako en ni japala dhao gorach. En ni dhao kode kichung' gi chien. To nikech ker osechamo muma to serikal wan go mana achiel. Chunya nigi mor mogundho ni e kinde ni jotendwa onyiso lokruok mar paro, nikech ng'ama ok riek josomo nowacho ema timo gimoro kaka timo pile to chunye gombo nigi geno ni biro yudo dwoko mopogore. Wasebedo ka wan gi tudruok gi serikal, tudruok mar rakruok. To gi kinde ni jonyo demonstrate kiparo kero Uhuru Kenyatta ko yere mokwongo ko mono limbo Migori to norakore ka jopiny rite gi masigi gi wuoche. To mano e kaka osebedo kinde duto. Obiro mokwongo ka jagoro maduong' mar NAT notho. Yes. Nyando. Maji nowacho ni en kobiro to obiro mane liel. Obiro mane liel. Kodhi pogo net mag suna gi dongruok moko gi romo gi jopur mag niang'. Yes. To wuoche. Koro jowanyo demonstrate lokruok mar paro manyaka wajiw. Mar ariyo gima manyiso en ni kirango kaka wadu momulo wacho en ni serikal mamalo higa ka higa wan gi budget mar $3 trillion. To kirango pesa ma serikal mamalo ore kor gwenge en about 370 billion. And about 10% or 12% mar the national budget. Korte ni serikal mamalo pod dong gi pesa tandawuoya makwa yudo kaka washirikiana kaka katiba wacho ni the two levels of government will work in consultation. Koro kagi tiyo, kagi siko, kagi pogore, gisumore paro. To tindeni nitiere gik manie kathurwa, ma devolution, motamo devolution. Samoro pod gine purview mar national government, to kada bede purview mar devolved units, to samoro gidoro pesa mamalo kabisa. For instance, kirango wach mar ring road, Lake Ring Road. Yo maluwo tienda mawuok Meru machopo Kisumu madhi Siaya. Yes. Ediyo ma county government mondo mi olosi biro dwaro ni mondo gitudore mokwongo gimanyo pesa would take time. Ka wan gi national government to mano tich biro bedo mayot ka chiel mide achiel. In a nutshell, wuodh ker manyo biro godo Nyanza nyotimore maber, wachiwo poch gi pak ne jowa kuom rwako ker maber, to kendo demonstrate ni ker owuok e siasa machon mane ker kodonjo to rango mana jok mopogi. Nikech koro ker odonjo to jok manyo okosire arachiel kuom jok manyo tiyo matek mondo mi atam William Ruto. To kwaneno ka William Ruto obiro thurwa kendo obiro gi development to wan wacho ni ber kabisa. Wacho ni ber kabisa no. Tindeni kero demonstrate ni as much as jowanyo okosire to en tayari mar kelo dongruok thurwa. Erokamano.